Wache kaunti Homa Bay opedho ayanga lipot ewi chal ma jotije kaunti no kama ofwenyore ni jotich maromo 1,786 gin jotich mabandia kendo sebedo ka chamo osara moingo milion 300 higa ka higa e kaunti no e tok chik. Lipot no manonro chiwo ayanga ne governor mar kaunti no Gladys Wanga kuom kambi mar Price Waterhouse Coopers mano meeting mar timo nonro. Jafombo marwa Alia Beach nigiler. Sirikand County ma Homa Bay ne omiyo kambi mar Price Waterhouse Coopers orak mar kolo payroll kata nonro mag jotije county no chenro mana gichako dwe mar 11 higa mokalo kendo kawuono gichiwo ayanga lipodgi kama ne oyango ni jotich maromo 1,786 gin mago mabandia maonge otese kendo osebedo ka chamo osara moingo milion 300 higa ka higa e county no. Nyocha kane wabire office ne wachako chenro mar ng'iyo ni jotich ma county ma Homa Bay chalo nade to nondik geyo machalo nade to be gin gotese mano milion 300 e higa kwa ng'iyo go kaka wanyalo tiyo gi pesa gi e yore mamoko makonyo jo Homa Bay. E lipod no kwan ji maromo 129 oyudo ni nyingegi onge register mar jotije county no ka ji 287 to oyudo ni ne okochopo chenro mane kambi no timo mar yango nonro mag jotich machamo osara e county no. Jotich 556 to ne okochiwo bok mane ondikgi gi tich ka ji maromo 10 to ne oyudi kaloso bok mabandia mar tich. Bende ripod no yango ni jotich 322 duol mochune penje pacho ka NEC ne oyango ni certificate mane ondikgi gi tich ne gin mago mabandia. Ka ji 479 oyudo ni chamo osara to kong'ere ni gitiye bingepe mag sirikand county no ka ji 3 mamoko ne ondiki ka gin johigni 16. Matintie ji 129 mane obiro to nok gibiro gi otas moro amora mane ginyiso go ni nondikgi e county ma Homa Bay. Nitie ji 287 manok obiro e ndalo te mane timo wachni kendo kata kanonuo nok gibiro kata dichiel. Nitie ji 556 mane ok okelo barua manondikgi go e tich kata mana barua mora mora kata mane otergi go e deployment kata kamora mora. Nitie ji 10 mano make cyber ka e Homa Bay ka loso tese ma fake. Governor mar county no Gladys Wanga okone gidhi keto timbre pod no kendo gidhi kawo ndamo mar chik ne jotije mabandia go. Koro sani wadwa chako e yor mar chik ng'iyo implement report momiwani nikech chik owacho ni nyaka wa implement report mokelnwani kendo kwa implement to wabro konyo omenda mathoth ne county ma Homa Bay. Alia Beach, Ramogi TV,